ma ok oyangi nyathi motimo maber moloyo pacho ka. Watudore gi jafwambo marwa George Juma achiel kachiel e kaunti ma Migori. George Juma, inyalo nyisowa ni in kama nade e kaunti ma Migori, to jopuonj kaachiel gi jopuonjre orwako nade duoko makono? Nawinjo kowachi ni Migori en achiel kuom counties ma omedore ka ipimo gi higa mokalo. Kamano Milton, wantie makare ka bende kineno kama nitie ni ane skund jawuoyi mar Migori Boys, kama bende nyaka sani wang'iyo kaka chenrogo mag manyo duoko to wanyo mag jopuonj manotiyo penjo higa ma okalo koro dhi nyime. Ka bende waneno ka jopuonj odich kacha, moro ka moro nigi simu, moro nigi laptop ka gimanyo duoko. Ka bende igeno ni gibodo duoko e kinde machiegni. Ka bende ka wang'iyo kaunti ma Migori mangima penj mar KCSE manotim higa mokalo ne wan gi jopuonje maromo 26,000 manotimo penjo, bende koro geno duoko ma bende koro golo odiochieng' ma kawuono. E skund Migori Boys ka wantie kod jopuonj odang'e nyaka sama wuoyni duoko chalo nade, be gisiro duoko to en midhiero mano bende nyaka sani koro gikalie. Tang'o monego tim? Wawinjo ka ywak ng'eny ahinya ne dhi e portal kata mana mbui mar result ok osebedo mayot ne skund mathoth. Wadang'e to skul mantie ni be midhiero ni nitie. Tang'o minyalo tim mondo samoro kibaji ma bende nyaka sani kontie kuom jonyuol, kuom jopuonj kaachiel kuom nyithindo kaluwore kod duoko inyalo tieki e kinde mabiro. Adwa ni mondo kachako kodi kichori kama chiegni king'iyo kacha. Ichakna gi nyingi mokwongo king'iyo kacha. Sani manyo duoko. Ok ang'e kaka skund sekondar ma Migori Boys duoko uchalo nade, busa yudo kata pok uyudo te usido maromo nade? Erokamano George, iluonga ni Seth Kanyango, ane Dean of Students mar class ma 2024. Duoko wasechako yudo, lakini nitiere kaka wan gi delay, network o'clock. So far, out of 296 students, wasemana yudo duoko ma is less than 10. Mabende anyalo confirm ne members of the public ni Migori Boys otimo maber kaluwore gi jogo mwaseyudo duoko magi. Kiliekonwa ji 10 gi duoko chalo nade, mean grade chalo nade, to uneno ka wadhi mbele do moko wadhi chalo nade? Kaluwore gi duoko mwaseyudo, nitie nyithindo mantiere gi C+, around nyithindo 5 kuom nyithindo 10 mwaseyudo duoko magi. Nitiere jogo man gi C-, nitiere B- bende. But then pok wayudo top grades kalore kaka ne gitimo in the past, as in pok wayudo grades mamoko mopogre mawacho goeko. Awinjo wacho ne yudo duoko ok osebedo mayot. Mbui ok ang'e midhoro ni kanye ni e mbui ka, to un ere kaka koro uyudo duoko gi, utiyo mana gi mbui kanyo koso ere kaka koro uketo rup mar manyo duoko gi? Mokwongo tik wapogore karwa kaka jopuonj, class teachers to kod administration kaachiel gi jopuonj moko wapogore. Koro watiyo gi laptop mondo wayud duoko mag nyathi ka nyathi, nikech the nature of website ma NEC ochiwo sani en ma nyathi ka nyathi duoko mare wuok individually. Koro mane kaka wakonyore ma sama wuoyni nitie jopuonj modich temo mondo oyud duoko ma nyathi ka nyathi e staff room koja chande. Midhiero ma kamano ni kinde mokalo mar duoko mimanye e mbui ni, ang'o minyalo tim? Be nitie kaka inyalo tim kata ne skul jaro duoko ni te, koso ang'o monego tim mondo kik wabed gi kibaji maneno ka sani koro ji te oketo wigi manyo duoko? Mokwongo daher mar jiwo NEC ni saa ma results wuok to gi develop a strong website manyalo contain as many people as possible to get results within reasonable time. Nikech from the look of things, website magi create ok nyal miyo wayud duoko mapiyo piyo, network o'clock. Mane gima timore. Kwati kwano kama ikini mokwongo bende kata jopuonjre mamalo koko landi. Ok ang'eyo ni system ma ministry kata migawo mar somo biro godo ni uneno kober kaka jopuonj, samoro ng'enyu ni gigero ne jathiu moro land malo kacha, unene nade kata ukawe nade loko mwaneno gi? Kama once again. Thoth ni iro kilando chon ilando ga results te. Ma inyadhi yudo ka japuonje ma kama oyudo kama wano kan tie lokruok. Isomo result dwane mondo koro idhi many kendi. Un kaka jopuonj be ma motivate be ma nyiso ne samoro udwani nitie yo maber minyalo time godo kata ka nyathini moyudo the top e Kenya mangima osoma yanga, ere kaka uneno ma? I feel ni ranking ok wanyalo avoid as a country. Much as was embrace CBC or competency based curriculum, to ranking is very important. Nikech through ranking mane wang'e Kenya mangima ni nyathi ma kama e maber, nyathi ma kama otimo ma ediere, to machielo bende kama. Mane madhi konyo kata mana sirikal kaachiel gi jonyuol kod jopuonj mane colleges kod universities ng'eyo
kaka nyathi ka nyathi notimo chien kapok odonjo e college. Eka wei, ginga bokalo notimo penj mabe utimo. Agene ni ubungi geno moro mane min moro manu geno igane. Bu neno kaka weche dhi utieko tang'o minyalo kono jopuonje manok kacha bende koro geno dwoko maber. Kaka school, kendo kaka the dean of Form 4 2024, ne wan gi target mar 8.3. And from the look of things, waneno ka kune mwadhi luare. Nikech kane wachako manyo results, taneno ka koringo. Nikech ing'eni japuonj ong'e nyathi ka nyathi, to kod kiwango mar performance. Teno wanyalo estimate ni nyathini oluare C+, ma luare B-, ma luare A-. Koro wan kaka school, nyaka samwa chopeni waneno ka target maro mar 8.3 emwachomo. Erokamano ahinya tiko kudo kama kinyalo winjo mano japuonj e skund sekondar ma Migori Boys ka bendo lero okang' ma gisegoyo e manyo duoko ka nyaka sani matin ya 10 ma giseyudo. Siwinjo ka olero kanyo ni mbui ok osebedo kodgi makare, nitiere midhiero kanyo. Ka bende geno ni giko mar odiochieng' gibodo duoko ne yo makare. Pod wantie alwora mar dhi nyime koni kod mar miyo mathoth ka otende kod duoko mar piny maduong' ni e kaunti ma Migori mangima. Erokamano ahinya George Juma, achiel kachiel kowuok e kaunti ma Migori kuom lipot ma jaber ma kamano. Wasewinjo kaka Migori odhach e weche mag penj. In bende inyalo yudo duoko mar penj no kaluwore kaponi dhi e mbui mar NEC, kama bende wabro bedo kwanyisi, bende wabro ndiko ni nyaka e television kanyo mondo mi ing'e kaka weche